Erokamano. Erokamano Dr. Mark Matunga ka intiere Washington DC wacho ni kwa yiero ji aoyaye to wabiro donjo e chandruok aoyaye. Nyiso ni donjo e chandruok agalany. Omulo in gi kori ineno ka gik matimore Bomas of Kenya gi onge tiende. King'iyo mos wacho ni wach mar constituencies go gin be kata kaber to kata constituencies go kik wabed go. Ing'e gima timore George Yes. kendo amor gima Robert owacho. Ing'e ni gima duong' joma noseter Bomas wigi owil gi gima noterogi nikech gin cha gisetero ywak gi oter e parliament okalo e parliament gi senate gin koro giyudo allowance. Joma chalo leader of minority Opiyo Wandayi gin koro gibet gin weche moko mang'eny kata wach IEBC. Wach IEBC no ema osechando ga jo Azimio man cha gidwaro ni commissioner ere kaka ginyalo mano ema agenda monego bed ni bedo. Ting'e ni sama ipango ji ma koro ikelo jomoko wacho gik mang'eny IEBC mano dwa luoro luora en merry go round to jomoko to osepango strategy kaka gidwa dhi timo siasa. Koro an kaka nene Omulo kapok inene gima Robert owacho ni nitiere jok ma sirikal ooro mondo odhi owach iparo ni sirikal nitiere gi lwedo kuom jok moor mang'eny gi onge mano ok onyimiwa evidence ni ng'ama Nawacho noorogi. mana niya. Maka maka joma no piny mane oluongi mondo oter memorandum. Ing'e to sama oyawnu pap, ji biro wacho kata an achiegni dhi kada wacho gik mang'eny, ada wacho gik modhuro. Lakini gima timore ni gino is not a priority sani. Waonge pesa. Sani cost of living ye idwa ng'i government dwa stabilize mondo ong'i kaka chiemo dok piny. Sani pesa mar referendum kawo almost 2 billion. Koro pesa mar referendum ma ji dwa dhi go kura ni yes and no. Ji dwa dhi e mood mar campaign. Dhi ketho development ma sani timore. Koro it is a waste of time. In fact, kata weche mag fuel ma Robert wacho gi. Ing'e ni aseseyo kata mana wajumbe MPs mag Azimio gi mag Kenya Kwa. Ing'e niya, ka iwacho ni fuel taxes ni ng'eny. Ang'o ma mono MPs gi tero wach ni e parliament? Kwani joma chalo Opiyo Wandayi gini ang'a gitimo e parliament? Ing'e ni onge giwuondo jopiny ni oh ing'e ni gima timore to un ok unyal introduce amendments mondo ung'i kaka unyalo konyo wach cost of living. Koro MPs gi owe wuondo jopiny, mago miriambo kendo waseyogi kabisa. Alright, sawa mang'adore to wadwa ni mondo wagoye mbaka kae. Robert in gi wach moro. An gi wach moro nado mana